Wadhi kaunti ma Siaya kama jopur ma kwan giromo 616 mawuok e kaunti ma Siaya mantiere bor riwruok mar Apollo Agriculture ochulo omenda maromo milion 2.5 kokalo e okumba mar pur ma giyudo kaluwore kod lal mane giyudo tok oula ywayo cham e puothegi. Maneja mochung'ne weche mag uso e riwruok mar Apollo Agriculture e kaunti no, Quinta Onyango, owacho ni chudo mar omenda no ne geto mana jopur mane oyudo lal modhuro kokalo kuom oula kaachiel gi oro. Jopur orwako chudo ni ka giwacho ni okonyogi e chako manyien kaluwore kod lal mane giyudo, ka gijiwo jopur mamoko mondo odonj e okumba ma kamano makonyo e kinde masira machalo kod mano. Kawuono wamor nikech jopur magwa dhi yudo yuto mar insurance. Wadhi jopur ma report ni nogido keyo maber, nwago simo office kuchocho ma jogo motiyo godo e wach insurance nobiro motimo investigation margi ma wayudo ni kawuono wachulo jopur magwa. Loan ne madhi tama ni japur yudo pesa di, lakini koka insurance chulo 50% mar loan to japur be chulo 50% mar loan. Manyiso ni japur keno kao maybe around 20,000 onego beno expect around 10,000 madhi ne account. Conclude ni nitie kaka jogo yuto mag yudo wang' thin molo yuto mag sebedo kaka gido in the past. Miyo koro payout ni what decide ni at least onego bed ni miyo gi gimo thin maginyalo wiyogo pi wang'gi nikech nja giyudo wang'. Seche moko ka weche tek kech aluora sane lokore. Koro ka weche tek to nyaka yude dwaro okumba ma minyalo geng'origo. Koro kaka Apollo be nigi okumba achiel mar okumba mar cham mikawo ne cham ma kaponi gima kamano timore to at least inyalo yude, jopur nyalo yude gimoro ma gidokgo e ot. Koro gikora ata agombo chudo mar pesa mondo adhi alos go dwacha mo matin. Amor gi okumba insurance ma gikelo kawuono. Mane giwacho ni mondo wabi mondo insurance one kaka timo wa e harvest man wayudo.